jela for 6 months kuom chayo doho. To jata tije mar Epramen Daniel Kipto wacho ni report no nokoyude sano yudo koseloko bech mauta nikech bech mauta to yiene gi loko dwe ka dwe. Koro koni chik ma gima ng'eto mar doho no nokoyude wang' sa. Mano be en gima doho nyalo winjo. Aparo ni doho to nyalo winjo kamano. Doho manya another reason ya nikech ka doho chiwo order mano gima lawyers luongo ni is an order in rem. Yani en gima koro kila ng'ato ng'eyo maber ni doho chiwo order any social media, any Twitter, Facebook, okonyalo ko ni nokong'eyo. Fakko wacho mano endo to koro it will show lack of respect for the court. En gima koro onyalo wacho mana kwa ng'uono ni otimo makosa, nokonego bed ni cholo nengo mauta malo to koro sechwale koro otimo ng'uono. Gidwa neno ka ginyalo timo mondo jopiny koro kik bed gi pek. But gima jopiny be koro nego ng'e Trevor. Finance Act no bedo suspended not because of nengo mauta. No, because of the housing levy. Nikech Senate koni yani housing levy no nego bed ni that bill nikech housing levy and shared function. Koro no nego bed ni that bill be koro itere Senate. Ma ana won kaka okil to achich gi order no. Nikech ka court chungo the entire act to nyiso ni kata funde mabeyo mag chikego koro chungo. And yet sorry, the country does not stop running from day one. Taxes nyaka bed collected. Again, one wang'eyo mana April nengo mauta kenje, but ntie other taxes must be collected. Kora paro ni achich gi ni court nokotimo gima ber sana chungo chik no endo, but ing'e ni chich mar okil does not mean anything. Fact is ni there is an order machungo implementation mar chik no endo. Koro jo April gima ginyalo timo en mana ni gikwayo ng'uono msamaha mondo koto ne nigi ng'uono kot kik tergi e jela. To un kik gitem chiwo